Koro kagi bedo piny gi president magi wuoyo, wan gadier ni gi represent the whole of Kenya. Koro gimoro be ni penjo ni to ng'at ma odenyo be inyalo yalne. Ada nyisi ni gima timore e Kenya ka omako ji duto te. Kendo wach kech no to ogo ji te. Ji dwaro chiemo. Mane momineno ka ji wacho ni hawa. Ang'o midwa miya ot to aonge gima dwa chamo. Adona kuonga chiemo mondi. Sama se chiemo to anyalo bede ot. Kendo dang' abede ot ka chiemo onge. Koro wach chiemo no en gima muhimu. Kendo kata kanisa wayal injili ni Nyasaye gwedhi mondo ibed gi gima ichamo. To kaka wak jo kanisa wan to wanyis ji ni mondo koro gidhi e ndara mondo ging'any mondo weche kaka ekonomi obed maber. Wan e kanisa wanyiso mana jo kanisa ni hawa wabed gi kwe, walam Nyasaye, watem wuoyo gi jowagi mondo ka giyie to gibed kamoro achiel mondo winjruok obedi. Mane gima wawacho. To kech to onge ng'anyo nyalo dhier gi manyalo ng'iyo gi kech minyacho ni ng'ane to ng'iyo gi kech. Kata mna guok ok ong'iyo gi kech. Nyayudo ni guok kata paka ni mipidho kapo ni ok imiyo chiemo to dongo ringo weyi kono nyaka kata mana kai nikech en gi kech. Koro mane minyudo ni ji nyalo ringe ndara matek kabisa nikech gin gi kech. Tan gi yie ni jotendwa ariyogi nyalo bedo piny mawuo magiwinjre ka gisewinjore nikech ma osetimore ga to gimiyowa report wasewinjore ma wadhi timo kama. Erokamano ahinya. Kendgi gilosi koso gitime yo machalo nade. Wacho kanyo ni bende unyawacho ni jodolo we oko ponono gidhiya kendgi koso nyawacho ni pachu bende ok onyuwa ke gigi koso unyabedo rito mana report mana mapiyo mondo aduoge studio mana Nairobi ka. Now inyalo tim gini steps mopogore. Step mokwongo en ni ji ariyogi. Step mokwongo ji ariyogi bedo piny to winjore ni to be wayie mondo wawuo mondo wawinjre. Mane step mokwongo. Step mar ariyo en ni koro iluongo different areas, different people, religious group and politicians biluongo. Be jak bedo piny ka ingeni ka the leaders jodongwa gi oseyie ni gidwaro mondo peace obedi mondo ji owinjre. It is very easy mondo gi convince the committees magiluongo mondo giwinjre kaeto koro ke a bigger team kichak iluongo. But aneno ni chake with the two parties, the two people, that is the Right Honorable Raila Odinga kaeto gi the president gikwongi bedo piny to giwinjore ka gisewinjore to they call some 2 or 3 or 4 people from both parties be chak wuoyo magiwinjre kati iluonga a bigger team ma will include kata mana